Kainti jano marel tiane no tino maber ruoth makende maindi en cheno mar kuku mar wach kikiro ni Lolwe TV kod an Jeff Lombaka. Maindi en cheno mabedo wacho weche mag dongruok to moloyo manyalo konyo oganda wa mawuok e Luo Nyanza. Otieno ma kawuono wadwa rango weche go mag duol mochung'ne to weche mag yiero IEBC kaachiel kod okang' mabende nokawo kod obila mar tiyo kod teko mang'eny mar keyo jong'anyo mabende ne dwaro lokruok e duol mochung'ne weche mag yiero. An kod wendo e studio abiro miye thuolo mosu onyiso nyinge kaunti ne kaito wabro dhi nyime kod twak mar kuku mar wach. Arwa kistu. Erokamano. Moso ganda. Amosu jokanyana. An giduonga ni Jaoko Oburu Odinga. An jasako Bondo, Isaiah County. An would jidungor kuno bene midongoni Dr. Buru Oginga. Honorable. Erokamano. To nyiswane daktari dhi maber. Daktari dhi maber. Ko mos. Kata jakombe angiso ni kawuono tire studio moro mane bathe kae mabadi ali check waito obebo luongi mondo biolimi koro se galimi apoko lewa mondo to wacho mena erokamano nya Jaoko nyiswa ni to Jaoko sani wang'eyo ni jombe mosekalo kata nyaka sani podwa dhi nyime kod rango weche mag IEBC ka bende gikelo achiedh nade koni kod kocha. In kaka Jaoko ng'ama pod rawera joma bende onyalo wacho ni pachgi pod leyo samoro ji wacho ni jodongo pachgi sani koro seteko dok chien. In neno wach mar IEBC ni nade? Gima anene IEBC in gik matimre sani ma lure gi wach mar IEBC gi Isaac Hassan in gik malit en lit na kabisa to li angini lit ni lit ni jo Kenya mang'eny gima timre sani ok en gima na paro ni wachano mbele mabiro kae kendo kani ng'iyo ni katiba manyien oseyudo 2010 wan nang'e ni sani lweny manodong'wa en lweny mar ginene dongruok mondo wane ni yowere mine gi persons with disability koro jogo mondo oyudo kony economically mondo gitegre to sani neno kaka weche kendo dok chien ka wan bende ng'ino wasedhi mabor wadhi wa register trust kiluongo ni BMT. BMT ni tiende ni bado mapambano trust. To bado mapambano trust king'iyo trust deed ne. Le magik manyisigo. En dongruok. Koro wang'iyo kaka wanyalo tiyo gi serikal mar county. Aito kendo wang'iyo kata ni ginene kata serikal matimo national. Ang'ono resources mage mantie ka minyalo kawo to ikonyogo grupego. Koro ka wasewuok ni mane kumwadhiye to kendo ng'ini nying bado mapambano nyalo penjo ni bado mapambano gino ne otimre man nikech ndalo mane wachako gino iyudo ka Kajwang'e ka notho. Koro waneno ni mondo wakaw legacy mare no nikech koro nodwaro pambana gi dhier. Oro waneno ni bado mapambano ne nying maber ka waketo kore mumeno wandiko ni bado mapambano trust. Koro kendo iyudo ka wan kendo koro generation ma kae sani ni koro wadok lweny kendo en lweny ma iyudo ka gin ndalo tijoma nosedhi bokano gigi mag lweny nitie ndalo moko ma wach lisasi no kidok chien 91 gini 90 gini ka jaromo gi wach ni koro gine Ford iluonge gani iluonge ni pressure group koro ndalo go ka idwa loso bura wanyi koro kaka wan ka wanji ang'wen kibado jariyo to nyagi begi permit gini ndalo kande ne jaromo gini gi mwite gini Jakom gini ne timo ga buche gi mag Ford to itime kikopande seche moko ara Jaoko ne pud matin lakini ne nyabite KYY jaromo ni gari moro kanyo Pijot moro 505 to isaye to iketo na gudisha kora abet kamata akito ya koro ngeni special branch mani oka ngach
gino guru magi manyo kai sino guru ko to gila gari no mata kabisa guru wari ko kod ginya ke round about pinchi romo kuche to jara mo giru go giru fu pogre ide bago bura guru yeni aito yeni inene washino no de bakuru mu ibe nugo kutege maka kinano ka kenyara temone yes ba wuk lisasi ba go yawa jimunego nego nalo mo kuro straight bullet to bile gima kaida ni pile tekene no kaka sani ni ino kanya timatin lisasi go to en mane out dalagi wan kaka siaka yogo inene IBC angani kucha 100 meters more kwa kucha to ngato bio go magilisasi toko fuse governor koni gini yani jogo obeda ni gini akiani patch police bedo na kuma ingeni police ama police en mwananchi be yes lakini neno lwenye mawago sanini kaka ranja oko nena ano oko arengo gini nenganyo no to okaring ni angu kudu moro manyadhi doya kama an puta no tangeo ni gini kaka wane Kenya waka wan gigi momido ni collective responsibility mako kingiebe to iwe ni mari no majok moko ntijo moko matenka Kenya magin gino ni matin magin gono orongo gichamo kuro gine jomo ben tango ngane amo mutimo koko gine kukiko wandara kiko akeni ngegi kumangeny ma kinyo ni ngeni ngato ngayo ni kichungi gi kaka waswahili wachini mbele ama nyuma yes kuro wate kugu kwa dhi kanyo waketo ngimo yune en tiene ngima mar Kenya ochopo kamoro ma ji nyaka be ugo kate to okwado ingeni wadok chien nikech nitiere ndalo mane ji nyaka wuog batingini kuro kendo wan kar ugni kor wariyore kaka ineno ka ineno ka vijana tinde gi mine nigi table banking ngono vijana biriure grupu pogre dogro sani goro kendo wadok kendo 207 cha maonge mano ngeni nyatimre wana ka kanyo wachingi cho kanyo mana kanyo refugees warimbe camp tikani warimbe refugees camp mono wan madonje kana nikech kuma die okber ineno ka gara serikal ka yini koro ineno ka okay chik donge ntiere mano wakalo yes bo wachi ni kidwa ng'anyi ng'ini chon kani idwa dhi ng'anyo kama to ni nyaka yeni nyaka mi rusa yud permit eka ibed gi rally kata ibed gi demonstration to mae sani koro chik wachi ni ngisa jo bana ng'ini ki ti wach mo ko yego ni ng'anyo so joge godogo kendo ni nyaka ibed gi permit to goro gibende giwachi ni gibende yudo wach moro e court magi ne giloko ka ataro kaka gihero gikoro wach ni koro wan ok onyal wuok oko mano ka yo ma ginene ka katiba masani ma katiba wa mwan go sani ong'iyo ni weche nego ta nyoro sama gisewacho gino aito vijana moko bende ka led by none other than commander ka giwuok gire office jakom ntie kaka ntiere mano ok Kenya modwaro koro kiwach ng'anyo ni wan ok owuog oko ni en herowa owuok oko nikech ja Kenya haki ma ja Kenya nyaka ng'e gimomiyo kidhi kata katiba bing'iya haki te kaka wach ni bing'iyo kata kuma nwachake ingeni katiba mano tiyo go cha mane go ji risasi mane keto ji detention maja kom ginyo be detention gi mang'eny ngeni oganda mang'eny Kenya ka no inyire wach chikcha ne maro koloni ma chik no ingeni dalo mane jodongo koro mane gidhi Lancaster cha gini ne gibedo am twisted nitiere kama ne koro yogo mondo bedo deadlock moro bede ma ai to wach ni kar kok dwa
winjru wach katiba ni ka to kara uyuga gine ne giwach ni uyuru keni 70 or gimama kamano ne gi blackmail koro waka katiba no ni kara wakawe wakungo dani mode is very yo moko kuja ni iswane ni to koro nyona ka uko gino eto bange tu lo to gini koro ja timbe kaka nene Afrika mangima kano se donje telo to bido ka gino met gino met kabisa ma loko gima kamano ni kuro bido matek yuare nyaka obedi to gino tie sani koro nyaka serikal ni chiko ginya bedo ni seche moko gini kare kinyo ni chik ngini wano operate almost a lawlessness kuro kin encourage gima kamano to pinya nyalo di marach ana no joma dano mokuna daga oko sima ndano mokuna daga piny moro mang'ich kabisa ni Canada nadi somo kuno koro kana nadi somo accounting gi finance to kuno chama kuno siwaya to nan usiepe pomoa pinje mang'eny mopogore lakini joma nya para ahinya mane hinyre mogik ne jo Eritrea, Ethiopia moko bende kanyo, jo Rwanda, jo Burundi, jo Sudan, ng'eny pinje ma ji osegoregi to iyudo ka ng'ato kogoni mbaka ne kineno ing'eni kata oria an ing'eni ka awuka 92 kadhi somo kucha to ni naneno ga oria ka ringe matatu magislige to ing'eni naneno ga nena to neno ka ni poka biro go siep na moro ma oria kurumo dangi ni angoma ngima manadi ma ngano lego ngano dak marach kabisa tingeni wan to kagida kanyo to chaegi to moko mondo iro ni ng'eny gi mondo giwuog da kucha gichop ka en mana Emmanuel mang'ato nyato kata mondo chop police osiko kasi lawre kodi bana neno ni ngima mar refugee no ok en gima onego wagine wan kaka jo Kenya wadwar mondo wabedgo arumo gi nyako moro manyo Somali kanyo no nyisa ni ne lit ne kabisa ginga moko ne ging'ado ka kari gidan to kirge camp Mombasa ko kajo wado tiyoge ngini police ko keto ni kidwa chak ni to koro idwa chak manyate tutika ko nyakigi joma miya awinjo gino ne let nya owisa ni anarito jomo dunyo Kenya chimuru gino timreno koro joma ing'eni ka ng'ato ni telo to en okubade koda Kenya dhi rutno rokodhi rach kabisa to wan waduok ni Nyasaye komano be ni wan gi jakom Raila Odinga nikech kane jakom en a militant leader moro sani dwa wacho weche moko ero kama ne jaoko awinyo ler koro nyisa ni to ineno nade wach mar twak aneno ka osegol kaindi idwaro ni mondo twagi jakom dwaro ni mondo gitwagi piny owacho dwaro mondo gitwagi taneno ka kweth mar kor programo ni parliamentary system iri gidwaro mondo otwagi oko mar od bura ineno ka wach ni iri paro tamore mondo wabed gi paro achiel mar twak wabiro dhi nyime nade mondo wagol oko kata watim lokruok ne duol mar IEBC. Well, aneno ni step ma wadhieno. Yes. Karo timre gi thuon kamano. To en step achiel. Kata ariyo mbele. Yes. Kata ka jok moko potemo chunji poteke wachno. Ito mondo gidu chien kagima giyudoke bunge. To kako dhino kako onyako dhi adhiya wuog oko bakel stakeholders mamoko ba nikech ng'eni duol mwacha dhi ng'iyo ni gini inyalo lose nade dong koro ka lose to recommendation mondo nyaka wuogi koro recommendation no ema koro bo wacho obe ni okay gini wan wacho ni oduoge kuma no wani duol wacho ni koro gino duoge bunge alu kindi ng'iyo ni mano be koso atata ng'eni gi jogo gibo wacho nikech ng'eni ntiere nyaka gichok maoni mag jopiny koro gino
maoni ma japiny sani onge japiny muyie ni ng'ano ni Isaac Hassan odogi tich. Kata jotelo moko mopogre ma ok ni kata e kod se wach ni ng'ano no we tich. Gini en mana e Afrika waka emido ka ng'ato kata joma nukwelogo osetwe UK jogo notwe jogo. Wato Isaac Hassan pod bet ka ker bende pod protect to gano jokuma jo en kanen UK to setwe twe koro gino nyaka wang'e wamiye chance mondo jogo wugi recommendation gini koro wach Isaac ni otim nade to an alamo nika gino poko chopo kata kumodhieno nikech koro boketho ne ji seche to ketho ne ji pesa to ng'ano beda ng'ama nigi dignity okony piny owewe tich no wach ni ni tho kurma aneno ne ahero Kenya duong' mohinga aweyo tich nikech ing'e ni jok matimo gik ma kamae nyaka gipare ni kata king'eyo kidok chien ing'eyo kiwitu in koro nyithinde pane koro udong'ang'o magipotemo an ng'e ni kadhi kamoro sani to kare biro ka aji ne nyakwa Jaramogi to dano to ko ma nyakwa Jaramogi mijare no wacho nang'o nikech ina ni nyakwa Jaramogi mi a chance mondi kila to ni nyakwa kibe ni mo kata ne jogo koro in Isaac Hassan bende timo gik moko gi jok mopogore timo gik moko timo jok moko ma ng'ato nego parre ok onego bed ni wan ni ng'ato ni paro mana in kendi to ko isebedo ng'ama duong' koro kata in baba kata kwaro bende chiegni bedo ori isebedo to pod itimo gik moko ma ka gima in idak kendi e pinyni koro mago gik ma kare maber mano koro ichalo ng'ama odak ka jawuoro mana en ochiemo kende ka oyieng' to yieng' weni ji duto oyieng'. Awinji maber jaoko gima dwani apenje ni to nyisane ka warango koro kwadok chien kocha chande warango gwengewa nikech maendi en timo wache dholuo wadwaro mondo wakony gero oganda marwa. Wan kaka joluo Nyanza osechawa ni wan kod dok chien e weche mag dongruok e yor uchumi. Moro ka nyisane no uchako Bado Mapambano Trust mano en mar neno ni ujiwo rowere ujiwo joma mine kaachiel kod oganda man kod ng'ol koni kod kocha kata persons with disability. In kaka jaoko ineno ni ang'o mosemiyo Nyanza obedo kod dok chien e weche mag dongruok to en ang'o monego bed ni watimo ka wadhi nyime mondo wadag maber? Koro king'iyo e Nyanza koro wach koro biro e dwo Nyanza to nitiere gik mopogore nitiere kamoro mane wan gi gine ne bang' e sirikal mar Kenyatta masenia sirikal mar Moi bende biro omede ni nitiere lweny mane gigo gi oganda koro e lweny no ne giketo ni dongruok moro amora ma gine manya konyo oganda te ok bitimore okele itere kamoro kata iweye kata airport ma Eldoret onego bed ni igero Kisumu ni Eldoret oger to onge kata ndege mag passenger madongo manyalo dhi kanyo ok otie capacity made Kisumu otie koro mano nitiere thiro dongruok mano nagi kamano ma bende kani in kamoro bende to inonagi tido ka oye tero ywecho cha mbele tino nitiere to rieko mang'eny ni kodwa kikawo kata jopuonje maber bende ne igologi to itero gi kuonde mopogore mondo gimed dongruok kocha to wan koro githirwa gini dongo Jaluo en ng'ama wache Jaluo ok ling' aling'a kendo sama en ng'ama thuon sama piny ywak to en obo ywak matek wach ni piny ywak ok ne kendo nyono tienda bo tiendi kanyo ni jok moko kineno ni ne awinjo mbaka seche moko wach ni ang'o miyo kine ka joma ni Ukambani kata joma ni kama kamae ng'anyo wach
ok ng'any mana nikech gima wacho ni Jaluo ok biling. Jaluo ok biling. Jaluo emo miyo nitiere Bill of Rights. Ikuonge rights ne. Weche wago oherowa nikech gima ni chunye cha mondo ogolo. Koro biwinjo ka jago kambani moro complain ni jaduong' ng'anyo. Ok ibiwinjo. Ok ibiwinjo ng'ato kamoro nono bende. Ogo nikech japiny ol. To duonde wuok mana kuom jomineno motelo. To ok jaluo kende. Ing'eni kaka sani nitiere kabila moko mang'eny bende manie mbele kanyo. Lakini to wanto kamoro moro mwantiere to mano gin advantage mwango. Koro ang'o bie dongo ka ni riwruok ayudo ga kasi seche moko chandowa. Ka ineno kata kwa watimo koro ka BMT. Waduma Pambano Trust to walose yo ma wadwa ni mondo wariw dhano e paro mos. Kono kwa jiri okobiri ujitedi chien. Lakini wadwa ni mondo wang'i gik mopogore ma riwo dhano to kendo wan kata gi ohala ma wamiyo vijana mondo kaka sani nitiere sia kocha waketo pilot moro ma itemo to kendo dhi maber ma wamiyo wang'iyo e gweng'. Wayudo ng'ato ma wamiyo solar lamps gi en ong'iyo ni kata villages moko auchiel en mo supply gi. Kuro supply to miyo mine ahinya miyo mine gi joma nyalo koro jogi ng'iyo gi credit chalo M-Kopa. Koro week a week chulo gi matinde to oloso ohala e gino to jok moko bende iketo makoro supply gi kendo watego gi mondo gi supply gi. Koro gi supply wini supply village auchiel to pesa no koro luore kama to moko gikete sako to kendo mondo giyud loan mondo gilos gimiluongo ni gilos supermarket e village kuma giriwre ji mang'eny kama. Koro wadwa ni mondo dongruok ochak mano ohala konchiel to county be wadhi nani 30% chande ile ka jo wanya yude. Wadwa ni mondo kendo waloso wasiko kwa bet gi yawa to waloso mondo walok pach ji mondo ng'e ni ka in gi gimoro ma itimo maber to onego jiwi abende ka ning'eni seche moko yudo ka ng'ato ok odwa ni nyawadgi dhi mbele to bende ok odhi mbele. Koro ting'eni waneno ka nitie kabinde moko matiyo kanyakla to kuma gitiyo kanyakla no magi nyiego moko matindo ng'ato pogo. Ing'eni ka kuwinji ni ipoge nus ka mari matindo ng'ani kama to ji dhi mbele. Onge ywaruok moro, onge ni gik moko mabire mang'eny. Koro wan nyaka wachung' motegno. Ing'eni jaduo wacho ga gimoro ni waloso wane ma wachung'ne wating'o mzigo mar Kenya ni aming'a. Wating'e mabende e ting'o no dhano winjo ka mzigo pek. Ng'eni kaka jo Israel kano Misri to koro gine thim. Ing'eni ndalo moko wuotho bedo mabor ma ji luorre kanyo ma muso ng'iso ni beduru ka adhi malo wi got Nyasaye luonga. To kowegi koduogo iyudo ka jogi oloso sanamu moro kanyo dhano garagara ma jok moko wacho ni Musa in ilonego ka dwokwa gine bedo ka wan gine waketo geno kuom Nyasaye. Koro kik wawe keto geno kuom Nyasaye nikech an ok ane ni walal e tu. Aneno ni kuma wadhi wachope. Koro mondo wang'ada Jordan ema koro apaka koro ni gine okado to wabo gine ne counties nika counties gin county cha
Akeni Kenya duwiro nango Nyasaye mung'eyo en kaka pango gi. County ni en kati winjo ka en gi koro wazungu wacho ni teething problem. To bende serikal maduong' be goye. To goye nikech resources. Nikech resources ma county kawo kuom national budget tin kabisa. To goye nikech power. Mine power shift to be. Koro in president lakini to kin president machoncha. Koro kutie ng'ato ni governor kanyo, kutie ng'ato ni MCA bende ground kanyo do properly. And bende koro serikal maduong' usiko yuare county lakini county ema loko ngima ya Kenya kendo loko. Iye neno ng'ama nyoro ne kia kata ni siling achiel chanade kiketo gi 10. Sani to million. Million 10. Kendo gine ne stima lele gweng. Jigedo gimtafari. Mabati. Mae en lokruok. Kineno ka dhano manitie Nairobi. Sani koro dok e gweng. Ng'ato gine ne chon niti warok ni iki Nairobi ka to iladri gi kabila moro manie telo. Iriembi kata wacho ni promotion okiyud to in deserve promotion. Sani doki gweng. Tiyo luchi ne magolioko. Koro wan kaka joluo revolution. Osegonwa oko. Nyasaye nikod oseneno. Koro wan sani gima watimo sani en ni wa defend revolution. Devolution in fact gima timore gite en ni ing'eni jakom osekelo devolution. Koro mo devolution omak madonji. My the age mar defending the devolution my defend haki ni. Yadiera timo yudo ka ginene mbele ka. Kata jua kali gikundo ng'oni jua kali kidhi ng'iyo pinje ma kata India gini go. Gima jua kali ni. Jua kali en na industry. Nikech gik ma jawatimo kata king'iyo gima jawatimo loso kondele kata loso gine jua kali ma Kisumu kacha kata kamora mora to idhi kuonde mamoko tido ka gino jiweto to wan ng'ato nyaka kawo gino ma modify industry ntiere koro mana capital matin gi training matin to ido ma kawa wagero ma gacho ka winjo ber ka wacho kaka wanyalo dongo gwenge mag Luo Nyanza goniro kamano kuom chopo kaendi otieno kawuono nyiswa ni to ka oganda temo penjo ni to in iparo nade kod weche mag siasa bondo mieri dibed ni nitiere kaka igilo bondo koso in weche mag siasa geri idwa chung' kanye mapiyo piyo kodi. Yani an nyakwa Jaramogi. Koro bedo nyakwa Jaramogi. Ini Jaramogi ti kaka ne nupuonji to king'e nupuonji. To ing'eni wan koro opang'iga siasa ka gimoro ma ni koro ni nyaka dhi atim mondo akonyra e yo moro kamae kama. Siasa ka gineno ka ni ng'ato ni ok jakom en gi puothe munyalo dhi puro. Wood kata sani neno ko makri gi gini muti. An ka kuma abire na ngisi ni ndalo moko na noko ta kuro ka duogo. Ana donjo mane tiende kanyo ma an tija en mana neno ni koro telo ma onagi dwaro ni odonjo. Kendo oka ndalo moko don gi fora ka sani wan gi moro ni BMM bado mapambano mume. Bangi ni one an soldier yeka. Koro chimoro ani onyole siasa. Tiene kamoro ma ine yo pinwa yenia ja kanyo iringe maber kan to koro rwak t-shirt ni to be iringe. To be ani ngaringa. Ido we punti kanyo. Koro gi araka moro. Ana ngoma di ka ogi gimadi manyo kuno mara. Be ka donyo kuno. Okadonyo kuno ni ana adwan ka kegi bado adwa ditimo. Okabichu. Ka neno nitie gima nyalo dhi timo mondo akony kendo kaka konyo sani. Adhi. Koro mane yo wacho ni jodak nitie kanyo onge haraka
Kachiem moro ndalo romo to konyisi ni owe neno kidwa konyo jopiny kama endi tibiro dok mondo ikonygi. Agoyo kama duong' ahinya jago kuom thuolo mar chopo e tije mar Lolwe ma bende wacho dhuro maler mondo mi ne wawuok kod achiel goganda ma pacho ka. Oganda mathoth ang'e ni osewinja to pok gineni. Kawuono ageno ni ng'eny gi oneni. Agoni erokamano maduong' ahinya ka idok ot to idonjo maber Nyasaye oriti nyaka wachako neno. Erokamano, awacho ni bado mapambano. Erokamano. Mano ero neno Kuku Marwach kod an Jeff Olomaka.